Machigni wachako kod kaunti ma Kisumu kama wayudo ne wete ariyo rwake od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kachiel kuomgi ne ochiel gi magina to machielo ne oyudo hinyruok to jonjore moko ne omonjogi e gwenge mag Ahero e sub county ma Nyando. Owete ariyogo mabende ni kod duka mar M-Pesa e chiro ma Ahero ne omonj gi jonjore mabende ne tiyo kod apiko kar Sadik Marotieno manyore seche mabende ne gidok pacho. Ruoth ma Kakola location Jacob Ngundi wacho ni e kinde monjo makamano achiel kuom wetego ne ochiel gi magina kamachielo to noyudo hinyruok kendo jonjorego no ringo kod omenda mapok oyanga kwana ne. Ngundi wacho ni ne oringo kod gi od thieth ma Ahero sub county kapok ne ochwalgi e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Obila koro osechako timo nonro ewi wach makamano. Komachielo bende